Wagone Ruoth ni erokamano, Nyasaye ma jang'wono moloso kawuono mondo wachak waradi e chokruok maler. Wachne momiyowa kawuono wabiro yude kitabu mar Fweny, kendo arwako ji duto mondo wawinjre kuom wach Nyasaye tinende ni wasomo e wach Nyasaye kitabu mar Fweny 5 matindo 1 nyaka 5. Muma wacho niya: eka e lwedo korachwich mar jal mobet e kom duong' naneno kitabu mondiki iye gi oko, kendo otweye gi kido abiriyo. Kendo naneno malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya: en ng'ano mowinjore elo kitabuni kendo gonyo kidogo. To onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To pi wang'a nochwer ahinya nikech ne onge ng'ato mowinjore elo kitabuno kata ng'iyo iye. Eka ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya: kik iywagi, nikech sibuor moa e dhod Juda, nyakwar Daudi emoselocho. Emomiyo onyalo elo kitabuno kendo gonyo kido abiriyo go. Walem. Erokamano Nyasach polo gi piny, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Ruodh ono, Ruodh Jesrun, Nyasaye mantie wuoro manyaka chieng'. In emiromo, Nyasach umbe lwenje. Yude duong' e thuoloni gi sani e wach miseiko, Nyasaye mondo iwuo kodwa. Koro arwaki Nyasaye mondo ikaw thuolo, kendo arwako roni maler Nyasachwa mondo owuo gi chunywa kod ngimawa. Mi wasikwa te okulre e nyim wachni, kendo johera mar Lolwe TV, Nyasaye migi winjo malach mar chuny, migi elruok madhi gi iye, kendo Nyasachwa mi wane duong'ni katiyo e weche duto mabiro wuok e lewa, e nying loch mar Yesu Kristo wakwayo. Amen. En ng'wono machielo ma Nyasaye gi ng'wono ne otimonwa mondo wamiye duong' kokalo kuom wachne mangima. Wach masomo wuoyo kuom kitabu molor kata odine. Adwa na wuoyo kitabu Modine, kendo Nyasaye okelo fwenyruok ne jal moro miluongo ni Johana, achiel kuom jopuonjre Yesu, Johana makasebedi. Johana nomaki e ndalo mag Nero, e ndalo mag joote, kendo notere e chula moro miluongo ni Fatimo. Sama ne en e chula, oganda mane kedo kod wach Nyasaye nogolo wang'e, wengege notok oko, aeto bole e chula kanyo. Johana noling' nyaka e tangi mar mo mondo ne tieke chuth. To ka pod ne en e chula ka wenge ne onge, Nyasaye nomiye weche manondiko mondo ne kony kanisa. Weche manondiko moko emwasomo kawuono e Fweny. Weche manomiye elruok mar Fweny, ka Nyasaye nyise duong' gi loch gi nyalo mar Nyarombo. Nomiye ka Yesu obedo e kom duong' e bat korka achwich, kendo Yesu obedo gi wuore kom e paradiso e polo malo. To nomiye fweny manochando ngimane, kaka weche moko nogore matek kata nolorore ma ng'ama ne nyalo kelo yot kata elruok mar weche gi ne onge. To Nyasaye
no kelo yo madwa na wuoyi matin. Kitabu Modine kata olor. Kitabu gi dhok ma ji ong'ego en buk. Buk nyalo bedo buk mondiki. Buk be nyalo bedo mapok ondikie. Ta ma Johana wuoyi ne en buk mosendiki. Kosendike to lore. Kendo nolore gi kido ma kisungu luongo ni seals, ma onge ng'ama no nyalo yawe. Ng'ama nigi teko mar yawo mondo ng'e andiko mane kitabu ne onge. To mae ko elne Johana wach manonego timre nogendini mag piny. Wach manonego timre ne koth Adam. Wach manonego timre ne tienge mane biro. To wach ni notamo Johana kaka biro bet. Kech ng'ama biro ketho kido abiriyo. Oket kido mokwongo, oket mar ariyo, mar adek nyaka mar abiriyo. Tenane en kido ma kisungu luongo ni gimolor modini chuth, perfection. Onge ng'ama nyalo edhore. Otamo ji. Tenane nogole to lore gi teko mar jomatek. To eka malaika nowuoyo e polo, kaka muma wacho, kaka wasomo ni malaika maratego nowuoyo e polo kawacho ni to en ng'a manyalo elo kitabu. Omany ng'ama di el kitabu. Omany kum jodongo 24 mano obet e polo malo ka oloso duong' mar Jehova. Omany gik mangima 4 ma kirubi. Omany nyaka malaikni te. Omany ok noyudi. To wach ni nochando Johana makasebedi ni to en ng'a manyalo elo kitabu. Kitabu nyiso historia mosekadho, kata kitabu nyalo ting'o weche mabiro timore. Kitabu nyalo ting'o nonro mar kamoro kata mar oganda moro. Kitabu nyalo ting'o duoko mag weche moko manotimore. Aeto duoko margi opandi e kitabu. Wan gi muma mwasomo kawuono mana achiel kuom kitabu ma weche mondike iye samoro tiendgi kata kisomogi winjo nyalo bedo matek. Ka koro malero eloni gik manondiki mopandi e iye. Muma lero ni kitabu ma en muma nondiki kuom much Nyasaye. Aeto obedo yo ma Nyasaye wuogo gi joge. To wach Nyasaye mane iye konyo ji kuom rieyo, konyo kuom puonjo, konyo kuom tiego, konyo kuom kwero weche nyaka maricho. To sama ne Nyasaye osemiyo ji wach, to wach ni nodoko ngima. To mar Johana gin weche mane biro timore. Gin weche mane biro nwang'o oganda mane biro igni mabiro. Gin weche mane okor ndalo jonabi to nolorgi matek aeto kangi. To gin weche mane ng'ama ne nyalo fuono kata yudo kaka disom tiendgi mondo wang' yelgi na otamore. To mae gima ne okelo Yesu wuod Nyasaye mondo ne el weche mane odin matek, mondo ne el weche mane olor, mondo ne yaw gik mane ose go amuri kuomgi,
mowachi ni onge ng'ama nyalo yelo wechego mondo koth Adam oyud resruok, mondo koth Adam oyud ngima. To wachi ni ka Johana ng'iye, to Johana neno ka wachi ni tek. Johana neno ka wachi ni ng'ama di edhre elo kitabu onge. Nyasaye gi ng'wonone otimonwa ng'wono mondo dirwa fweny ni dala ka dala, anyuola ka anyuola, rangach ka rangach, depo ka depo, nigi nonro margi, nigi historia mar ngimagi. Dhano ka dhano nigi weche mar ngimagi. Ta wan gi weche moko mogore matek ma kaka ditim onge. Ma chieng' moro Ezra 4:15 wacho ni mondo nonie kitepe machon kaka kwere mag oganda mag jo-Juda ne jong'anjo, kata ne ok giluoro nyaka ruodhi. Ne ineno kitepe machon, to gine ok olorgi kod kido. Ndalo Johana makasebedi, kitabu ne nitie mane ni nyim ruoth, mane oting'o buche manego timre, mane oting'o weche mane onego omak koth dhano, kitabu mane oting'o mirimb Nyasaye e ngima dhano. To mae wach mane ochando Johana biro bedo nade ka wechegi ok oelore ne oganda dhano koth Adam? Biro chalo nade? Biro gore nang'o? Mae momiyo Johana ka malaika maratego moting'o weche mag kuong' lilo, moting'o weche mag buche matek, oting'o kitabu, penjo ni to ng'a moromo kata mowinjore elo kitabu? En ng'a mosewal moyier e koth dhano duto manyalo elo kitabu? En ng'a man gi ratiro mar elo kitabu? En ng'a man gi teko mar golo kido mane olorgo kitapego, mane oting'o mirimb Nyasaye, mane oting'o buche ma elo tendgi tek, mane oting'o midhierini mane biro mako kit dhano, mane oting'o buche mane biro yalgo koth Adam? To mano wach mane ochando Johana ka ywak e thim. Wachno nomiyo Johana ywak, wachno nomiyo chunye omoko, wachno nomiyo pi wang'o chwer, ni mae kaka dhano chomo kuma lit, ma kaka dhano chomo bura maduong', mano kaka weche mochomo dhano pek kendo ratindegi dongo dongo. Gin gima ng'at manyalo edhore mondo yel onge. Umalero ni e polo malo ne onge, e piny ka ne onge, e bwo nam piny ne onge. Umanjo dongo ok oyudore, umanjo rieko tamore, umanjo lony ng'ama yudo onge, umanjo teko ng'ama nyalo maki mabiro amalo onge. Mae wach mane ochando Johana. Kawuono wan gi weche machando ji e miere, kawuono wan gi weche machando ji e ngimagi, kawuono wan gi weche machando ji rangeye, kawuono wan gi weche machando ji nyaka e bombe, kawuono wan gi weche machando ji e kuonde ka kuonde ma ji obetie. Weche nitie mane ondikore e kitepe machon to lorgi, to wechego nigi teko. Bang' ka joma nondikogi nosenindo kendo koro gi onge, to bang'gi wechego sando ji, wechego yware chalo jwala kata yware chalo blada. Gilawo tinge ke tinge, gilawo nonro mar rembgi, gilawo anyuola mane jogo ae. Era gin gik mane ondiki. Mae momiyo tinende ni adwa ni wanone gik mane ondiki
miere moko range moko molak ka modhno mochwe sino molak ka budho motak molak olaore aeto landore mabor kaka tera moyware mak we thuolo ne kamo mako en gima nondiki wan gi weche manondiki ne nyiri eka wan gi weche manondiki ne yawuoyi eka wan gi weche manondiki ne jodongo eka wan gi weche manondiki ne deye eka wan gi weche manondiki e nonro mar rembo ma jomoko wuokie ma samore ae emomiyo gima timi nyalo timi to timo nyaminu ywero kwe gunde nyalo timi to timo wadu gino mako dalano nondike gi kalam chuma nondike gi kalam mak nyalo ruchore aeto lore aeto goy sil ukete kido molore ma onge ng'ama nigi teko mar edhore yaw were jal manolore ratego jal manolore negi loch jal manolore be nigi duong' jal ma olore ng'ama mirimbe rach jal manolore ok dwaro yuma jal manolore noramo ni gini rito bura malich mochomo koth Adam malich mochomo koth dhano to mae momiyo Nyasaye omiya thuolo mondo awuo e wach manade manyalo bet mar kitabu manolor gi kido abiriyo aeto ng'ama dwa edhore onge momany kodwaro kiyude we awuoyi kodi en wach mane manondiki e nonro mar remo miaye en wach mane manolore kitabu mar dalau kata kisomo kinone mos idware wera ng'ama riek nyalo bedo piny nyalo dok e chunye gi pache ne gima time gima chande ne gima yware dala ne gima mako ji dhego ne gima twere rangach ne gima guro iwe wera nondike aeto wuoyi ka jodongo bet aeto jandiko ndiko aeto lore aeto kane e kar keno mar embuko mar dala samoro ne okane kar embuko mar ajuoke samoro ne okane e aguch mbiru ng'ama edhore dhi e onge samoro ne okane e kombe mag thuonde kama thuonde modake ng'ama nyalo edhore dhi kanyo onge samoro ne okane e kind liete mag chuki mag joma nonindo samoro ne okane e gode ng'ama nyalo dhi rogogo mayud gigo otamore ng'ama nyalo golo gino be onge ji nyalo nene mondo nyalo korni wachoni ni dala ukano negi ng'ato bang' kano negi ng'ato kitap dala en tho mayuak pile ka pile dala ka ng'ato nodere mano kitabu mar dala manondiki gi joma kwere kata de machon manondikere gi wagogini samoro en wach ma higa ka higa nego ji en gima gala en gima nie dala ng'ama nyalo edhore gole onge otamo yawuoyi mosomo tamo nyaka nyiri ma jobeyo tamo nyaka jorieko mag dala tamo nyaka jodongo gone bura wach no ogorore mapek wach no dhi gi iye haleluya duong' odogne en ang'o manondiki kitabu mar dalau magara kibedo piny nyalo dwaro tinono adier kitabu dalawa nondiki e kong'o miyo onge ng'ama dong' e dala mak jachino rwake kong'o miyo onge ng'ama dong' e dala mak jachino uro gi kong'o dhano madho kinyo odiochieng' seche te dhano lala e kong'o dhano urore e kong'o tich minyalo time dala onge ene mochamo mwandu mar dala ene moyweyo ji otieko ene motamo ji nyaka kend mayudo ka ng'ato ok nyal kendo be chuo lewe kong'o en raura odong' ne bae kor gweng' odong' ne mer odong' adong'a kanyo ne baro yien chwako kong'o e tie aora mane gimodong' go lewgo mane gimokwamo kitap dala manondiki mogor aeto dini matek ng'ama nyalo edhore onge kata bed wuoyi maratego gino riang' kode oniang' ne odong' ne tije mag amal mag kor mag teko ma ok onyal timo gima ber to mae wach monego wuoyi kodi kata kiwuothigo onge ngimani adier gino nolor matek onge gima ber manyalo biro onge gima ber minyalo yudo onge gima ber minyalo loso idong' ne tero mone kor gweng' mane gima Nyasaye dwani mondo awuoyi kodi kawuono inon kitabu mar dala aeto nitie jal mabiro amalo mibiro yier kendo ibiro wale manyalo yelo kitabuno manyalo yaw iye manyalo somo weche
mondiki manyalo loko gik manose ukor mag dala ma kitabu ma dala ywak, dala onge kwe, dala okuyo, dala nigi chandruok. Wan gi kitepe makara imbi ng'eyo mondiki ne nyiri ni kara ka gitedo onge ber ma ginyalo neno, moko ndiknegi lur, ok onyalo nyuolo kir nyathi piny. Gimoniang' ne en ang'o? Kitabu mar dalagi nondikni kata ka en gi dichwo nobedo abeda kamano apoyo ma dichwo en sisi ohande onge higni ema luoro ndalo madhi. Wach mamiyo chunye lit, miye mirima, wach mamiyo achaya kod ayany, wach motame nyingo tame ber, wach malero en kitabu mane malaika maratego nowacho ni to ere ng'ato manyalo yelo kitabuni, manyalo golo kido molore, manyalo somo nyaka iye. To mae wach machando chuo, chando mon, mae wach machando nyiri, chando yawuoyi, to mae wach momako nyaka nyithindo. Wan gi mano ondiki ni somo onge. Nyathi amatin kogike klas 4-5 pache owere gi skul, omanyo kama onyalo dhi goye tich mar amal mar kwadho, omanyo kama onyalo dhi manye tich mar med moleo en oko. Gima ber monyalo timo onge. Agone Ruoth erokamano. Wera kara king'iyo nonro no, joma ne okalo 8 e dalano onge kata achiel, onge mane okalo klas 8 ne ginolorore negi, nondiki matek. Hallelujah. Duonge pak odogne. Ang'o mondiki kame ae? Nyasaye mane tiyo biro wuoyo kawuono ene moting'o raba mabiro rocho weche manondiki e kitabu. Ene ma en gi teko mar chodo kido mane okete kitabu. Ene ma en gi loch mar loko gimoro amora magore mapek. Wan gi manondiki to kete bwo nam piny, jochiende nolore mabor kuno thuonde maninde. Gima ber minyalo yudi onge. Wach ni chando gi kuyo gi koko gi lweny gi miero. Wan gi miere manondikne gi lweny maonge bere dalano en uiji laure go panga. Gima ber mawuok e onge. Wan gi ji manondikne gi nyasore momadho, gino ure, gino ronde, gino ketho pache, gino lae kitambi mar winjo mare. To mae gimomiyo Yesu ja Nazareth nowal mondo oa malo mondo yel kitabu mar miere mag ngima nondiki, mondo yel kitabu mar ngima jomoko ma ngima gi onge mor, onge kwe, pi wang'e odoko chiembe kata obedo mana nyako. Nolor kitabu mar keny, obaba e kor chwo, ok onyalo yudo kama odonjie. Jochiende nodagie kitabu mar awe mar nyota mar keny. Wach nogo kode wuotho e bombe, kama odonjie onge. Onyalo gore kor dichwo, makinyo gore machielo, oruchane kama chielo, higa manyien ochako tedo kama chielo. En gima baba kamano, gima goye kabisidi goye kopira. To mane momiyo yalo Yesu amena jateko, jaler mar Kalvari, jal manigi teko mar yawo kitabu manolor, jal manigi teko mar golo kido manolor, jal manigi teko mar somo weche manondiki. Hallelujah. Duong' odogne mina, duong' odogne nyarombo, duong' odogne simba, duong' odogne mwami jaler, duong' odogne jadolo mar Melkisedek, duong' odogne jal manigi teko manyalo ledano nyako moro kata obedo jal mifundone ma jochiende manodagi ni keny onge. Oramo mondo fundone miyo oseting'o misike, osetweyo dwano to wach mar Ruoth okete lewa. Iwinjo jahera mar Lolo TV, Nyasaye nitie gi loch gi nyalo mar loso weche go, mar loko gik matek. Iwinjo kata ni chunyi neno ni mondo imadhi sum, ideri ae piny oromi ne wi gik manondiki. Jachien oseriembe mogik kodi e dho nam, ionge kama dichom, ionge gima imaki, ionge gima itim. Jachien odhiri matek. Duong' odogna mina. Wan gi mon momedne gi nyikegi, mano gimogo kode nyiego modhi gi iye masimone mondo onegre oae piny. Wawuowa kodi ni wach milero kawuono. Wan gi miere mag kitabu ma jomoko ne kende mon mang'eny, jodongo no kendo mon mang'eny. Bang' gino go kode, okalo kode Asia, ochopo kode kiwango mar kendo mon mang'eny. Wach no tami kwe, mi chunyi dwane dare keny. Wawuo kodi negi non kitepe mara kigo lweny no, ting'ene lweny mar kitabu mar dala matere ni chal nade, mar dala madake ni chalo nade, mar ojok mantine nang'o, kitabu na ondika ng'o. Duong' odogna mina. Jaler mar Kalvari, Nyasaye marambi mar loyo, yung mar loyo mar kedo. Wan gi miere manondikne gi odekre oyo ngimagi. Higa ka higa tuo,
higa ka higa osiptal, dwe ka dwe osiptal, mwandu magero dhi osiptal, onge ber, onge geno. Ma wach madona wuoyi kodi tinene ni kawuono ni en ang'o manondiki mineno ka ywak e dho rangach mumalero ni jal cha noywak sama noneno ka piny omere in be samoro iywak pi wang'i odoko chiembe iywak ikuya ionge kod mar midhiero mako ngimani chidh nade dhi kodi chunyi lit ionge ber wach malero kawuono ni ng'at achiel emoseyudore iluonge Sibor ma dhod Juda nyakwar Daudi ke Jesse Yesu min maratego en emosewale kata gima no lor mategi jodongo kata no lore ga juke kata no lore gi jodongo manobedo piny mag jomiriri mariek manatimo gik magalagala kata no lor nyota mar dala moro mar kijana mar nyako mar wuoyi moro mar dala mar gweth mar hawi wach malero ne teko ne Sibor ma dhod Juda Yesu min teko ne loch gi nyalo mar yaw kitabuno kata mana sani okodeore kitap dala wacho nang'o kitap ranga wacho nang'o kitap nonro wacho nang'o kitap rembu chalo nade wan gi Sibor ma dhod Juda Yesu ja Nazareth umwami ratego ruodh ler jakondo mulagudo onogira nyise jal ma yaw gik muselar jal ma turu nyaka range mag chuma nyaka range mag nyinyo Yesu nyaramo mar Kalvari lach gitako samie ine miwinjo kum Yesane ine menana kum ye mar Yesu kaka ye mar Yesu gudi Nyasaye monene gima Sibor ma dhod Juda tema ne ng'amo yie kunene we ywak kawuono we ywak Yesu selocho Sibor ma dhod Juda kondo mula omuga kelo makelo gik ma onge ogola magolo gik manosendiki Yesu uma mauma lak jonyiero Yesu ono matimo on gi ranyisi Yesu kwe makelo kwe ne joma chunygi lit Yesu jaber marwako ng'ato nanga Yesu ono mamiyo ng'ato tich Yesu matieko nyaka kongo Yesu mawaro nyaka joma richo rano Yesu machango nyaka joma tuo ketho Yesu magonyo nyaka gik manotwe matek owacho ni winjo we ywak Sibor ma dhod Juda emoselocho tinende ni Sibor oseloyo Yesu loyo jugi kodo chijo Yesu loyo nyaka gik manondiki mag sepe mag rangach walam kudi Nyasaye gi sani kato bed mana majini manondiki ne dala moro aeto one dala no chamo ji chamo remo Yesu nigi teko walam kudi Nyasaye manyalo gik madongo nying Yesu Kristo walam hase paki ja teko hase wali Sibor ma dhod Juda ine mise elo kitabu ine mise golo nyaka kido par dhako par dichuoni par kijanani par mama mayuakni par keny moleoni par angach maonge kwene dar thoko rodekri gi tuoche dar kuyo gi chandruok mag wasigu mag mire kod rangi ane gi malo kende timne gi maber Yesu migene ng'uono kod kechni kimiyo neno lochni kumiye mosekao kamogo ichongene kamobire nyimene Nyasaye kamorwake yiene timne e nying Yesu Kristo kwayo amen. Nyasaye mondo gwedhi and Pastor ALFRED ODOYO mar God's Divine Word Ministries an gi kanisa piny Kibera Karanja kanye kama antie mayale wach Nyasaye ponono in gi wach midwani wakonyere wach Nyasaye kata lamo kata dwaro in thuolo mar gochona namba na mar 0723 396805 kata namba mar Airtel 0101 39 68 05 kaka en pinye buti vikanyono nemine ko kigote yuda Nyasaye mondo gwedhi wan gi branch e piny Dandora e bo Pastor Nicholas kanyo bende nyalo yudowa Feswa wan gi kanisa branch e piny Makongeni Nairobi ka Jogo Road kanyo be nyayudowa e bo Pastor Elisha Molo Majanga kanyo wantie gi branches moko bentie piny Kisumo Nyasaye mondo gwedhu Nyasaye mondo ting'u malo Nyasaye mondo lochni wach manade matne dwaro Nyasaye timne Nyasaye ogwedh Lolwe TV gi joma tie iye gini en marwa mar Jaluo Shalom amen.